Konyo kanyo ne Anyuola mar Brian Olunga mawachore ni nowito ngimane tok kane jaod bura ma Kimilili Dismas Baraza ochiele gi magina e kar luto ombulu ma Chebukwabi Kimilili manyo ratiro ne mosenindo. Brian Olunga mane chiwo arita ne jalar kom od bura ma Kimilili Brian Kaemba ne otho tarik 9 dweni. Rumbi mar lit kod kuyo podi okwako gweng' ma Samitsi e kar chung' od bura ma Malava e kaunti ma Kakamega tok tho mar wuodgi Brian Olunga manochiel kod magina odiochieng' mar luto ombulu. Wuon mosenindo Tobias Olunga owacho ni lipot mar tho wuode nochopone mana kokalo kuom osiepgi moro. Pigiwa simu na rafiki yangu kutoka huko Navakholo, kaniuliza, "Tobias, kijana mwenye ana trend kwa news ni kijana anaonekana kama ni kijana yako." Kamwambia, "Hapana, kijana yangu ako site za Bungoma kwa shughuli za kura." Nikamwambia, akaniambia, "Uko na WhatsApp?" Nikamwambia, "Tangu asubuhi sijaenda kwa WhatsApp." Akaniambia, "Fungua WhatsApp uangalie kama ni yeye kweli." Kweli nilipofungua WhatsApp nikaona kwamba ni kijana yangu mwenye ameuawa. Brian ne en nyathi mokwongo e familia ne kendo anyuola ne ywak ka giwacho ni ne gigeno ni obiro sudo mbele kod sombe tok tieko klas 12. Brian amesoma mpaka kidato cha nne, ndio amemaliza shule 2019, akatoka shughuli na marafiki zake hapo Kakamega. Ndio benye alikuwa anaenda Kakamega kidogo, anarudi huko nyumbani na marafiki zake. Nilishtuka sana wakati nilisikia Brian, ni mzee akiniambia ameona WhatsApp, kaniambia Brian kama ameuawa. Nilisikia uchungu sana sababu Brian alikuwa mtoto, alikuwa first born, mpaka kusikia ule uchungu wa first born, kujulia hali ma relatives, kujulia hali mabeshte. Sasa katika hali hiyo ndiye akaanza kushughulika na maneno ya siasa na aspirant. Achiel kuom osiepe mag mosenindo lero tudruok mogik kod Brian. Niliongea naye mpaka saa 7. Kaniambia, "Sawa, wacha tutaongee jioni." Nikamtumia text saa 11, hakujibu. Sasa jioni ndo nika dem fulani akanipigia, akaniuliza, "Kuna rafiki yako huku nasikia amekufa." Baada ya hapo watu wakanipigia simu wengi, sasa ikabidi hata nimezima simu kidogo. Ndo nikaasha tena kuona WhatsApp kila mahali wanasema Brian amekufa. Yenyewe hiyo kitu imetuma si kama marafiki zake sana. Mimi mtu kama mimi nimepoteza sana. Anyuola kod osiepe mosenindo koro kwayo migao mar arita mondo okas nonro kendo omak jogo mitudo kod nek mar Brian. Serikali itusaidie tu, ituchunguzie tu hii kifo ya Brian ilitoka aje, ilikuwa aje tu Brian wako akaenda hivyo venye alienda. Serikali itusaidie tu tujue. Brian Olunga ne en jaarita mar Brian Kaemba mane laro kom od bura ma Kimilili kod otiko mar DAPK. Obila ma Bungoma podi odino ne jaod bura ma Kimilili Dismas Barasa mitudo kod nek mar Brian ka orito chopo e nyim doho tarik 15 dweni. Joyce Oduor, Ramogi TV.